Nyakora Mogajwang dakika ena parga uchiel tok sangwen marokinyi kamora mora maintiere ero kama na inya kombedo kodwe Ramogi TV e chenro magwa mago kinyi makawuono gie thuolo ni Nyakora Mogajwang wadonjo e twak marwa e chenro man mbako romo kinyi makawuono chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich mbako romo biro niko chako sangwen nyaka sabicha maronyango mataye chenro ni nyinga Joyce Oduoro kinyi makawuono Nyakora Mogajwang thuon wach mabende wadwa twake otudore koda medruok mar osuru mabende nyaka sani wanene pacho kae gino manyaka sani koro miyo moko kuom kembe e pacho kae koro loro kalure koda kwan osuru mamalo manyaka sani koro bemboge kalore ni kata odiochieng' manyoro e weche manyien ne waneno ka kambi moro mano mayudore gwengo mag Mombasa no chuno mar mondo miyo lor ka jotije gi koro ywak matamra gi nono ni kambi no koloro to ponono gibiro yudo lal mathotha to kembe loro nikech ang'o kembe loro kalure kod medruok mag osuru manyaka sani koro bemboge mane thuon wach mabende wabro bedo kwa twake okinyi makawuono ka bende abro bedo kod wendo mabobero katudora kodo achiel kachiel kokalo e yor Zoom kata kamano Nyakora Mogajwang kapok anyisi wendo mabende abro bedo katwak godo pile ka pile e chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mondo ginyiswa ni to en ang'o matimore kama gintiere gie thuolo ni adwani wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu watudore kod jafwambo marwa James Okoth ka intiere Kisumu James Okoth ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono wang'eyo ni mano malkia ma pinyno mar Netherlands mano Queen Maxima otimo limbe e kaunti ma Kisumu kinyi makawuono inyalo mana leronwa ni limbe makamano ponono biro kelo ber mane ne jodak e kaunti ma Kisumu James. Erokamano Joyce achiel kachiel kantie kar log tich mar gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o kama kinde machuok kende malkia ma Netherlands otimo limbe kae kendo romo gi gavana ma kaunti ma Kisumu e weche go mag dongruok to kapok wakawo kinde mathoth Joyce ami gavana ma kaunti ni kinde mondo lernwa nento limbe mar malkia mar Netherlands kelonwa ber mane kaka oganda jokanyanam e kaunti ma Kisumu kata mana e piny Kenya mangima. Erokamano Ramogi TV wan gi gik mang'eny motimo gi Netherlands malkia no biro nikech olimo Kenya to kamano dwa limo mokwongo en Kisumu kama gin gi projects e yore mar loso pi e yore mar pur to gi yore mar ng'iyo alwora mar piny climate change kaka dhi nyime kaka wanyalo tiyo kanyachiel kech gin ginyalo kelowa technology arwaka motegno mondo wakonyrego kwaneno ni to climate change dhi nade kaka ipime obiro karong'o to kobiro to watimo nade ing'e ni kwadhi e migawo mar pur gimoro ni climate change en gima nyalo miyo koth chwe sama ok ing'e ni obiro chweye to samoro be king'e ni obiro chweye to ochwe mohadhore mang'eny ma onyalo ketho cham emomiyo oseyudo ni koro piny mangima nyaka ibed gi yo moro mipimogo alwora mar hewa kaka dhi mondo ing'e ni ka gik moko dhi marach titimo nadi kendo sani nitie jopur moingo 1 million e nyando belt kaeri mayudo kony kuom programs man go jo Netherlands omiyo sani ka Queen nobiro malkia nobiro to wacho nobiro loso kodwa to dhi onen gi wang'e alosa ok rom yongo mondo ng'e ni gik miwacho nigi joge mani Kenya ka gin adier koso gin adier to ka gin adier ang'o mwanyalo timo kodgi mondo gik mwasetimo mabeyo odhi nyime kendo kony jopur mang'eny moingo kanyo emomiyo kata da Manyata kaeri negisemiyowa pesa mwaloso go pi koselos pi okete maliw ma ji nyalo modho to gik maricho mogoliego kendo ikonyruogo mondo los gimoro miluongo ni manyiwa kata giminyalo tere puodho mondo koro cham oyud chiembgi e tiendgi kucha emomiyo gik mwatimogi iwacho ni climate smart agriculture Kisumbo mamit ahinya akia ni gidhuruoti wacha nang'ono iwinjo agriculture mawinjo yor pur manyasani omiyo an adhi Netherlands higa mokadho e dwe mar 10 masani ogirimiti kodgi mondo watim gigi kuom achiel gik mwatimogo ibiro rumo Desemba ka koro malkia to korumo wanyalo kach dhi nyime kode kendo taneno kaka waloso kode kani
kaka neno go buonjo apono biro dhi nyime. Erokamano ngire kapok idhi mna dakika achiel kende. Jatend piny Kenya nolieko ni samoro poth manyocha jopiny ogeno ni biro chwe alanda mar El Nino samoro dhi bare. Be nitie lokruok e yore mag chenro kata ng'ikruok modhi kelo kaluwore gi ikruok manyocha oseketi gi tend kaunti ma Kisumu? No, ikruok ober kodwa nikech koko biro ing'e mi to kobare to koro ki riemb jamni misekelo ni dwa yango ni wendo iwinjo koro nyaka ibed kodgi mondo irit kendo chieng' moro. Omiyo wan kata owacho kamano El Nino nyalo bedo nodhi bayo kamoro biro duogo. Koro warito nyaka kose bayo kata India to duogo to yudo ka wan tayari. Erokamano gavana. Joyce, mana kaka isewinjo no mago ber kata chenro manitie e kind tend kaunti ma Kisumu kod piny owacho mar Netherlands, kama bende gie sama wuoye ni malkia mar piny mar Netherlands pod nitie kaunti ma Kisumu ka owuotho kuonde mopogore opogore mar neno chenro kata yore ma gisebedo ka gikonyogo oganda modak e kaunti ma Kisumu ka bende winjo ka gavana olieko ni kata obedo ni nyocha giseketo ikruok makare kata ikruok makende kolure gi weche mag El Nino, bedo ni obarre ok ong'iso ni lokruogego okelo ng'ikruok moro amora, to en mana ni pod gidhi nyime gi beda kicha e neno ni joganda ma jo Kenya kata oganda modak e kaunti ma Kisumu odhi nyime gi yoregi kaka pile. Joyce. Erokamano ahinya James Okoth kowuok e kaunti ma Kisumu. Walero kanyo yo makare kaka governor e kaunti ma Kisumu oleronwa gino momiyo mano malkia ma pinyno mar Netherlands otimo limbe kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, kendo wageno ni limbe makamano biro konyo piny Kenya e bero sectors mopogore opogore e pacho kae. James, erokamano ahinya nyalo mar mondo mi aweyi mar mondo mi med luon wa wechewa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Nyakora Ramogi Ajwang'a, kapok ne wadhi ir James Okoth e kaunti ma Kisumu, anyisi no kinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore koda medruok e kwan usuru ma sani koro ijuogo jopiny. Usuru oidho tije lal, ma en kaluwore koda usuru mopogore opogore ma sani koro ijuogo. Usuru makamago thothne wanyalo wacho ni nyoro jogo manitiere sekta mag tije mag andika, to gin tije mag andika kende, nyaka jogo matimo hala, kaluwore kod kwan usuru mopogore opogore mijuogo gi ponono helni magi ponono ok dhi kare kata ok dhi mbele e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod jalony weche mag uchumi mano CPA Evans Oguto. Abro bedo katudora kode achiel kachiel kokale yor Zoom ka entiere e kaunti ma Migori. Evans, ichiw nade kaunti ma Migori kono kendo machiegni e twak mar okinyi makawuono. Evans. Erokamano ahinya Joyce. Migori aneno kwa chiwo maber. Koth chwe. Dhano nie puothe, ji nie ohendni mage, koro waneno mana ka ngima ok wanyal wacho ni nitie wach moro marach ahinya. Waneno mana ka Migori ochiwo maber. Erokamano ahinya Evans ka entiere kaunti ma Migori. Bende apar ne nyakwa Ramogi Ajwang' ni in bende kamoro amora mitudri kodwa okinyi makawuono inyalo twak kodwa kichwalonwa penjo kata paro mora mora kokale namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV, mbui marwa mar X bende ibiro yudo wa live @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda mbui mara mar X ibiro yuda Joyce Odur, kata Facebook kacha bende ibiro yuda Joyce Odur. Kapok wachaka yanga twak marwa, adono winjane kaka jotije e kambi mano mar Ashton Apparel mayudore Changamwe e kaunti ma Mombasa nochwalo ywak mar godiochieng' manyoro kaluwore ni nyaka sani kambi makamani loro iloro kambi no nyaka sani jotije maderom 500 gibiro dong maonge tije kakoro giywak matamra gi nono ni ponono kolok telo mar tich mar kambi makamano to omenda mar gibiro lala, to bende nyaka sani moko kuom gibiro dong maonge tije. Giywak ne duol ma ochung' ne ratiro mag jotije kotu mar mondo mi odonje wachno mar mondo mi kik giyuda lal mora mora. We wawinjane kaka bende chenro makamano no dhi mbele odiochieng' manyoro. Nyaka sani giwacho ni gikoni gin kod luoro ni ginyalo wito ombenda magi katelo machielo obiro kawo ting' mar kambino. We wawinjane. Hatutanyanyasika, wamama hawatateseka, watu wote watafanya kazi wakiwa na amani. Lakini sasa hii watu wako wanateseka. Watu wako leo tumekuja kwa kampuni, tunakutana na notice, tunaambiwa
until further notice, na hatujui iko vipi. Walituwekea memo wakatuambia kwamba wameuza kampuni. Walipotuwekea memo tuliwaendea tukawauliza maana ya hiyo memo. Tulijaribu kuwasukuma, hakuna kitu wanatuambia. Wote wanaofanya uchunguzi, kuna mambo ambayo huwa yanafanyika hapa hayaeleweki. Kwa hivyo wachukue hatua, wafike haraka, waanze kufanya uchunguzi, wajue ni nini haswa inaendelea. Failure to do so, sisi kama shirika la kutetea haki, we shall take legal action against the company. Hawajui pesa yao italipwa lini. Na katika hii hali ya ugumu wa kimaisha, wengi sana wametaabika katika ile hali ya ugumu wa kimaisha. Mago jotije mag apparel mano kambi maran Ashton Apparel mayudore Changamwe County ma Mombasa negi yuak iloro kembe maginyalo biro kalure kod medruok mag kwan mag osuru manyaka sani koro bembo jopiny Kenya. Ang'o matimore? Adonwa chak twak marwa CPA Evans Ogutu ka entiere county ma Migori odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani waneno ka nitiere kwan osuru mopogore opogore ma bende ijuogo jopiny. Ahinya to jogo mantiere sekta mag tije obed jogo mondike tich kata kembe mopogore opogore. Sani bende nitiere kwan mag osuru ma nyaka sani koro ijuogo jopiny. Adwa mar mondo mi chaki mar mondo mi lerno anene to usuru makamage obed mago ma bende ijuogo, mago midendo kanyo kod mago mijuogo kata jo ohelni, mago miluongo kanyo ni corporate income tax kaachiel kod mago mag kata mag VAT. Ere kaka gihinyo ngima jo Kenya sani ma ponono miyo jomoko lalo tijegi kalore nitiere usuru moko ma kopogore kod mano ming'ado jatich ng'amondiki e tich bende nitiere atamalo moro monego bed no chulo ni in kaka jatije. Evans. Erokamano ahinya Joyce. Ing'eyo kwa chako ng'iye matut, ibiro yudo ni sirikal kako oketo migawo mar choko osuru king'iyo gima iluongo gi dho ngere ni financial statements mag kembni, ibiro yudo ka osuru mar sirikal gin e migawo mopogore opogore. Migawo mokwongo ma sirikal kawo osuru kuom kambi, okawo osuru kuom jotich. Osuru mokawo kuom jotich iluongo ni pay as you earn. Pay as you earn ni en osuru ma sirikal kawo kuom jatich to kawo kuom jatich ema chule to kambi chiwe ne sirikal. Nikech migawo mar chulo pay as you earn ok ni kuom jatich, en ni kambi ng'ade to remite. Ibiro ni mano category of tax ma jatich ema hinyore ahinya. To kata kamano kambi mondiko jogi nikech achutho salary duto at gross kambi manyaka yudni. Koro mane yudo ni kategori mar osuru mokwongo ma sirikal kawo. Kichak ing'iyo kanyo biro yudo ni nitiere gimiluongo gi dho ngere ni operations and maintenance. Operations and maintenance gin kuonde moko kata ka utimo buying and selling. Ka emiyudo ka sirikal chako kawe osuru moro miluongo ni VAT, value added tax. Manyiso ni VAT input gi output ka be sirikal kawe ang'o? Ushuru. Depending gi production kata manufacturing ma kambi nyalo timo, kata mana service ma kambi biro timo, ibiro yudo ka VAT ma sirikal nokele Finance Act ma 2023, kata mano sirikal okadho ikomenda chakre 1st of July 2023, nitie kaka VAT no medore nyaka mana e fuel. Koro ibiro yudo ka sirikal chako kawo migawo mar ushuru e VAT kanyo and other taxes manitie kanyo. Then kise golo ushuru gi duto makoro kambi ochako yudo faida, profit ka be sirikal chako kawo ushuru machielo. Ushuru makoro sirikal kawo kanyo iluongo ni koro corporate tax. Corporate tax kibiro yudo ni resident companies ibiro charge kata 30%. Omiyo magi duto gin migawo ma sirikal osekawo. Inya yudo ni financial statement achiel kende man gi profit and loss nitie ushuru chiegni dibich kata diuchiel. En mane nying gi mopogore opogore. Mamalo chane gi luongo ni pay as you earn. Mar operations and maintenance ibiro luongo ni value added tax. Kise yudo profit ka biluongo ni corporate tax. Koro magi duto gin migawo mag ushuru ma ka kambi ok ong'iyo malong'o, ibiro yudo ni kambi kane ok oplan to nyaka koro olwar. Koro magi has been hurting businesses nikech
one of the reason mokwongo momiyo kemni lwar ka kabisa en taxation. Kiketo ushuru kata nengo mar ushuru malo, ibiro yudo ni kambi koro ok nyal sustain nikech ushuru gimotimo o reduce gima dho ngere luongo ni disposable income. Ma en pesa moro miyudo tok ng'ado ushuru cha kosedhi piny, manyiso ni purchasing power mar ji be koro dok piny nikech in gi pesa matin ma kata kidhigo e supermarket to kata giminyalo nyiewo kode malongo onge, manyiso ni purchasing power mar oganda odwok piny. Kise reduce purchasing power, manyiso ni demand odok piny, manyiso ni ng'at mane loso kata mwandu moro makelo kata kuondego embe ng'ama dhi nyiewo gigi onge. Koro magi duto modang'ie ne matut niya, ere yo mwanyalo jiwogo kata mana sirikal mar piny owacho kata sirikande mar kor gweng' mondo mi gitem consider mondo mi kemni mang'eny malwargi wang'e yo mwanyalo salvage gi godo. Erokamano ahinya. To kapod wantiere mana kanyi wacho point moro makare ahinya niere kaka ponono wanyalo ng'iyo sirikal mamalo kaachiel kod mano mar county mar mondo mi one kaka ginyalo konyo kembe. Wantiere kod wachno mar double taxation kata chulo usuru nyadiriyo, nikech waneno ni nitiere kembe moko ma kopogore kod usuru magichule sirikal mamalo, nitiere mano mabende ponono ijuogo gi e county kae. Manere kaka hinyo kembe mantiere pacho kae mamiyo sani koro moko kuom gi loro jopiny tije gi lala. Be nitiere kaka ponono inyalo kita ni kambi kae osendike kata osebedo registered kar mondo mi ojuoge nyadiriyo tijuoge juga nyadichiel mar mondo mi kembe kik lor jopiny kik lal tije. Evans. Erokamano ahinya. Ing'eni king'iyo sirikal kata katiba marwa iyudo kano opogo sirikal e tieng' diriyo. Nitie sirikal mamalo gi sirikal mar county. Sirikal mamalo nyocha wadibet malach ahinya gima nyocha waluongo ni finance bill kata finance act manyocha okalo. Nyocha okawo migawo duto kaka sirikal mamalo biro choko usuru mondo mi finance ko budget gi. Jopiny nyocha okawo kinde mathoth ng'iyo ni sirikal mag county gito finance bill gi nyo giwacho ang'o. Magi manyo kelo confusion nikech adieri sirikal mag county apart from pesa magiyudo kwa sirikal mamalo nitie moro magiluongo piny kani own source revenue. Own source revenue ni opogore gi equitable shares. Ominya yudo ka sirikal mar county be kawo migawo nikech ka kuonde mitime ohala nyalo bedo ni nie gwenge mag county. To ohala no in its nature ibiro yudo ka mostly en gige migawo mar sirikal mamalo. Koro ibiro yudo ni sirikal ma county bok nyal yie ni sirikal mamalo kende mosechoko ushuru, gibe gibiro dhi kanyo ma gichoko ushuru margi machalo kaka cess, nderni, machalo kaka trading license. Mago duto iyudo ka gin migawo ma county be kawo kaka own source revenue. The only way kata yo monyalo ng'ego weche gi en ni ka sirikal mamalo nigi migawo mar choko usuru, obed ni en value added tax, obed ni en corporate tax, to sirikal ma county bonego bed a little bit considerate. Koro gin gik machalo kaka trading license moko magikawo kuom ji kata pesa moko magijuogo kuom ji e chirni, koro giduoko gi piny nikech ka giketo gibe e nengo mamalo manyiso ni sirikal mamalo biro kawo mage mabedo consolidated gi KRA, to sirikal mar county be chako kawo margi madhi e county revenue fund. Koro magi duto kara konyo johala gini nyalo bedo ni koro dhi othiro manohala. To bende kaluwore ni nyaka sani koro nitiere kembe ma nyaka sani koro ok tim makare kaluwore koda mano medruok mar usuru ma koro miyo usuru no diyo gima koro gikia kata ni gitie yo machalo nade. To ang'e ni nitiere joket mwandu moko ma ponono nyalo gombo mar biro tiyo kaluwore ni nyaka sani nitiere kwan mag usuru mamalo ahinya mijuogo jopiny ma nitiere pacho kae. Bende paro ni mano bende chiwo lwasi makare ne joket mwandu mawuok oko mar mondo mi obi oloko hala kata gi kembe moko mantiere pacho kae. Okonyo koso ponono pod ohinyo sekta no mar ahinya mar joket mwandu. Evans. Erokamano ahinya. An gima ng'eyo ni jo ohala kata kembi mar Kenya to ni matek.
Gimomiyo awacho ni gin matek, nyo ok gi plan osuru manyo serikal introduce chakre mabedo implemented chakre tarik 1 dwe mar 7 nyaka higa manyien. Kama nitimo, ne serikal onego kawo migawo mar ng'iyo kata East Africa mangima, the taxation policy manitiere, mondo mi okela healthy, not an healthy competition. Nikech adieri, iyudo ka jakambi makako produce gimoro, to iketo ne ushuru e yo mamalo, to kodhi e chiro ma onego use gini, iyudo ni jok ma import gik moko koa oko, yudo gi e nengo mayot moloyo nengo monyalo lose godo. Ibiro thiro mana kambi. For example, anyalo wacho example ni inyalo yudo ka ng'ato ne ni mana gi kambi mar pith mar gweno e yor tong'. Tibiro yudo ni tong' ni mondo mi ibed gi tong', gweno nyaka chulnegi feeds magi. To ka feeds magi gi production margi obedo very expensive, manyiso ni nengo mar tong' ma oko kabire Kenya ka gi nengo mar japur kata farm makoro produce tong', ibiro yudo kodhi e chiro nikech tong' en tong', ok onyalo wacho ni tong' en special. Ibiro yudo ka joka biro kele e nengo mayot, to en olose e nengo matek, manyiso ni imiya unhealthy business competition. Kimiya unhealthy business competition, mane mithiro godo ohala. Number 2, ing'iyo kaka cost of power. Cost of power bochako thiro jo ohala kabisa. Most of us, jo ohala mang'eny, depend kuom electricity kata alternative source of power kata generator. Kopo ni fuel chaki medo, manyiso ni cost of power chaki medo, kar chwalo jo ohala, itemo mana timo ginado, itemo mana thirogi. Koro magi duto emonego bedni sirikal sani ng'iyo, nikech adieri kaka waneno wach matimore Changamwe, ineno ka jotich are stranded. Mago are several families gi children. Gin jo families mang'eny gi nyithindo mang'eny mabedo affected ka kambi olor. Ing'eni seche moko ng'ato depend absolutely ne onge ohala moro motimo mopogore gang'owa mopogore gi tijeno. To sami dhi loro kambi abruptly kata jo kambi oloro nikech ok nyal afford jotich. Kar konyo timedo mana timbe mag maundu, nikech inyalo yudo ni magi mamedo kuo kendo timbe mag njore e gwenge. Koro onego bed ni sirikal review the taxation measures magiseketo, even in gimiluongo ni supplementary budgets magi, mondo mi ging'e ni yore duto manwakawo e ushuru gi, nikech adieri king'iyo matut kata sirikal be kang'iyo chakre dwe mar 7 mane gichako ushuru cha, emane gimede pesa moro matin, dwe mar 8 tiyudo kodok mana piny, manyiso ni kati med mana ushuru mamalo, to onge pesa moro mitimo nade miyudo, nikech adieri jogi osejwadgi makata giminyalo yud kuom gionge. Koro onego wa review the taxation measures kaka sirikal, mondo mi kembni ma podhogi kik podhi, onego wadong gi kar thirogi. Erokamano. To iwacho kanyo ni onego bed ni ng'iyo kapok omed osuru moro amora e pacho kae, pinywa mar Kenya kae, ponono ang'o monego bed ni tiyo godo kata ang'o monego bed ni ng'iyo hie ka sirikal pok otimo kata medruok kata pok omedo usuru e pacho kae? Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni ang'o monego bed ni guide kata yore mag medo usuru kata tax adjustments magwa e pacho kae kapok omed usuru moro amora mabiro nyoro jopiny, obed jotije kata weg kembe? Ang'o ma sirikal onego bed ni ng'iyo mar mondo mi kata kimede to kik okel pek ne jopiny, kalore ni usuru ni kochoki to sirikal biro medo yudo mana yuto ne mapile ka pile, japiny ema biro bedo ka ywak? Evans. Ing'eni chon canons mag taxation kata gimomiyo nwachoko ushuru ne nitiere gik mane iluongo ni canons, lakini king'iyo matut gi sani, kanon mokwongo ma sirikal onego ng'i en productivity, manyiso ni ushuru ni ere kaka odhi kelo dongruok ne piny owacho. Mano mokwongo migawo ma sirikal onego ng'i,
molo gimoro amora. Ere kaka osuru ni ok ng'e ni odhi medo pesa, wang'e ni ere kaka osuru ni nyalo kelo productivity, manyiso ni osuru mwachoko ni be en yo makare manyalo medowa kata nderni, manyalo ease transport, manyalo medowa kata yore ma agricultural setup magwa nyalo kelo chiemo e migawo ma kata jopur medo godo production margi e puothe. Omiyo one of the canon ma sirikal onego ng'e en productivity. Number 2 en gimoro miluongo ni elasticity. Onego ng'e ni gima amedo ni be en gima nyalo yware koso ichalo ng'at madwa chodo gima ng'e gimoro ka ok en elastic, en gima nyalo chot dichiel. Manyiso ni kimedo ushuru, ere graduating scale mikete ng'ani, nikech adieri mana kaka ka ng'ato ae klas 1 to dhi e klas 2 to dhi e klas 3, be koso idwa golo ng'ato e klas 1 nyaka 8 dichiel, biro understand. Manyiso ni ka ng'ato nyo ng'iyo gi ushuru mar 30%, at least for graduating scale, kikichaki kel usuru moro mar dichiel, at least kete kata from 30% to 35%. Gimomiyo awacho kamano, sirikal mar piny owacho ni gidwaro keto standardized VAT e fuel. Tiyudo ka gigole 8% to gimede to 16%. Mano ng'e ni the graduating scale mare bedo ma en gimo stretch dichiel ni pap. Gimo stretch dichiel ni pap mondo mi ng'ato adjust, it is not easy. Koro mago gik ma sirikal onego ng'e ni kapok wa medo ushuru dichiel mang'eny kamano, ere kaka odhi affect ng'at mapiny. Nikech adieri king'iyo matut, ushuru mane sirikal okelo o affect common mwananchi sawasawa. Iyudo ka dhano ma japiny ni medo hinyore nikech purchasing power gi odok piny. To kodok piny ni te kaka kembni be medo thi, nikech kembni gi be gik ma giloso gi be giloso ne mondo mi jowa ma ng'eny gi jopiny oyud kaka nyalo konyore godo. Koro magi migawo ma sirikal onego bed ni kawo kapok oamua ni en odhi ng'ado mana osuru, nikech adieri kitemo principle under the advisors mag sirikal mamalo kata mag sirikende mag kor gweng' onego take into consideration the productivity element mar usuru kapok gikete niya, ing'eni jomoko nyalo donjo e office to yudo ka usuru ne ng'ado, koro en mano iluongo ni for convention wameda ng'ade kama. Onego bed ni sirikal ka sirikal kokelo administration ne manyien ong'e ni ere yo mwanyalo amend go gigi mondo mi japiny kik hinyre. Erokamano. Kapok ing'ise kata ponono ni gin yore kaka mage ma ponono inyalo kony godo jopiny mar mondo mi oduoka ne pinya mano pek mar usuru, iduoko piny pek mar usuru ma jopiny yude kinde magi juogo gi usuru, kata bedo ni usuru nitiere to sirikal bende nyalo tiyo kod yore mage mar choko omenda ma ok ginyo jopiny. Adwa ni wadhi e kaunti ma Mombasa, wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa kaluwore ni odiochieng' ma kawuono Attorney General mano ma pacho kae Justin Muturi kaachiel kod Governor e kaunti ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir odiochieng' ma kawuono giyawo ayanga mano romo modend kanyo kod dongere ni Commonwealth Association of Legislative Council mano regional conference ma bende timore e magawa moro Mombasa. We wawinjane. A shared vision for a future where technology and tradition coexist harmoniously. As I wind up, I would like to acknowledge, just like has been stated by previous speakers, the tremendous and invaluable role the late Professor Krab played in the development of the art and science of legislative drafting in the Commonwealth and Africa in particular. I hope his wisdom, generosity, and optimism continues to inspire the delegates at this conference, many of whom are his students, professional peers, and collaborators.
dedicate the CALC Africa Region Conference in his memory. I finish by quoting a South African proverb that embodies the spirit of Ubuntu, which says that if you want to go fast, walk alone. If you want to go far, walk with others. I'm confident that the spirit of collaboration demonstrated by this conference will take African Legislative Council to untold heights of achievement. Ladies and gentlemen, with those many remarks, I just want to veer over a bit. I do know that as legislative drafters, you will be described outside there as very boring people. These gentlemen who are here have nothing to report because they are not used to this. But we just implore on them to pick the little that you are able to pick and report it, as Dr. Okello said, positively. Let the world out there know that in this place, the next 3 days is serious business. With those few remarks, ladies and gentlemen, it is my distinct honor and pleasure to declare this conference officially open. Kineno kanyo mano Attorney General mapacho kae mano Justin Muturi oyawa yanga mano romo mar Commonwealth Association of Legislative Council mabende chakore yango dichieng makawuono e county ma Mombasa. Jafombo marwa mayudore e county ma Mombasa mano Joja Oko nitire kuro kendo luo achiel kachiel romo makamano. Obro bedo konyisowa kuku ka achiel kod tiende e wecho manyien mamoko mago dichieng makawuono. Ka bende anyisi kanyo ni romo makamano biro bedo ka timore e magawa moro mano kadhowatha nam chumbi. E chenro mar mbako romo bende kinde ka kinde waluonu weche mopogore opogore ma jofwambo magwa luonwa odiochieng makawuono, weche mibiro neno e weche manyiena duto mag odiochieng makawuono. Kata kamano podi wantiere twak kae kod CPA Evans Ogutu. CPA kapok ne wadhi e county ma Mombasa mar mondo mi wawinjane kaka Justin Muturi loso. Apenji kacha ni nyaka sani sani koro sirikal mapacho kae osiketonwa usuru mathoth masani koro ijuogo jopiny, usuru manyaka sani hinyo johala mopogore opogore, obed kembe, weg ohelni matindo kata jogo maponono nitiere kod ohelni madongo. Ji duto nyaka sani koro winjo pek mar usuru mapacho kae. Kata kamano ponono sirikal onego bed ni timo kata gin okenge mage ma sirikal onego bed ni keto piny mar mondo mi jopiny kata kembe kata weg ohala kik winj pek mar usuru kata bedo ni podi juogo jopiny kalore ni usuru mijuogo ema konyo sirikal e tayo tijegi mapile ka pile. Nyalo yudo wa live okinyi makawuono. Soma ne moko kuom ote mabende chwalonwa kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Abiro mana somo ote matin ahinya. Ka bende separate da comedian wacho ni lito siepa kata an bende an ot sani nikech kambi sani okaw mana ji matin kendo wan kachiel kod jomoko buora koro omiwa yueyo e yorachuna litnde. Aya, Maureen Blessing wacho ka ni lit sana miyo nyithindwa kwelo kendo nego ji, mano wach malit ahinya. Menga Nyakwar Mbowa bende wacho ni podiae. Morris Owino wacho ni gilora ka gineno ni ok ginyala golo usuru. Ka Jafeth Jamnaz Wasuna bende wacho ni in fact usuru ma ijuogo hinyo ohala te ok kata ohala matindo nikech ijuogi usuru mang'eny ahinya gini dhi kelo dhier kod kuo. Mago ote majoneno magwa chwalonwa kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Evans ageno ni winja yo makare koro ka intiere Migori. Apenji kacha ni ponono gino kenge magi ma sirikal onego bed ni biro godo mar mondo mi pek mar usuru kik nyor jogo manitiere ohala e pachoka e kata kembe. Wang'eni usuru sirikal ka choko to konyo sirikal e tijegi mapile ka pile. Kata kamano ponono nego bed ni keto policies kata chike kaka mage maneno ni kato chok usuru to jopiny ok oyudo hinyruok. Sirikal podi dhi mbele kod tije yo makare to japiny mantiere kod ohala kata kembe bede podi dhi mbele yo makare. Evans.
Erokamano ahinya. Ing'e gima watemo wacho mokwongo en niya, en adieri ni sirikal to nyaka chok osuru, nikech osuru ema miyo sirikal teko mar tiyo ne jopiny. Onge kaka sirikal nyalo tiyo ne jopiny kok ochoko osuru. En mana kichoko osuru, nitiere measures ma nyaka ikaw mondo mi japiny kik hinyre. Mokwongo en tax reforms. Tax reforms gi biro nyiso sirikal ni nyocha wasekawo migawo mar choko osuru ma kama. Lakini results mwayudo kuome en ni gini kar develop kembni to thiro mana kembni mang'eny. Omiyo an kipacha, sirikal onego review the tax reforms maggi mondo mi jopiny kata kembni oyude thuolo mar ang'owa mar tich. To kata kapok wawuoyo kuom sirikal mang'eny, ibiro yudo ni kembni taxation en mana one measure, lakini kembni be mang'eny ponde tipo ushuru. Ok ushuru kende mamiyo gin gi problem. Moko bedo kata gi management problems. Ibiro yudo ni ng'ato en ng'ado usuru kuom jotich, to usuru ni ok oor. Koro ka sirikal chako goye penalty, like penalty for late repayment kata. Haya, walalo kanyo Evans Martin kende kata kamano podangwa los weche mag tudruok mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar weso manemo kuom ote mabende podaneno ka jopiny chwalo no kokale Facebook kacha kama wantiere live. Vitalis Ochieng wuod game karariyo wacho ni an kod wetwa kaka nie chenro mago biro chuno gi kaluore gi sirikal modich kod usuru majogo jopiny. Wan sani gima duong'nwa en Nyasaye omiwa ngima matin ma wayudo no ema mondo koro waresro godo nikech onge bende okane. Sirikal ni ok dich gi ngima dhano to gimedo rido kanyo ka ngima tek kanyo. Onge ni wang' ka pingo to ni dondri gi sirikal. Aya, ote machielo mano mar Ruth Nyathi Ochieng wacho ni kembe kolor to dhi kelo midhiero modhuro ne jo Kenya, kendo aneno ka thoth ji depression dhi hinyo, keny modhuro dhi wuore nikech wach koso tich. Nyithindo mang'eny motimo penje somgi nyalo ng'adre nikech koro jonyuol gi onge tich. Timbe mahundu dhi medore, Kenya ochiko kanye kamaracha. Kata sirikal bende dhi bedo affected nikech kembe go koloro to usuru dhi dok piny e kiwango mamalo. Pacha moro nyisa ni sirikal dwa thiro kembe ji mondo giyaw mek gi giwegi ma wacho kae ni magin mago doko mago mag wedegi. Wach malit ahinya. Winjo twak ka intiere umoja. Aya, Pauline Nyar Peter bende wacho ni jatelo ok notiyo mariek kar medo usuru. Usuru ka imedo to owinjore med ga jotich sirikal osara nikech pes usuru no owinjo ger mana sectors mag sirikal. Ok ni kete gik moko kaka gero udi mabeyo ne jopiny to jotich dong ka odenyo. Ute mabeyo be ok cham ka kech owuok. Nyere jatelo par diriyo kapok inego ji gi usuru. Mago mana ote mabende joneno magwa chwalonwa kokale Facebook kacha. Ote thoth ahinya mak mana ne ok wanyal somo gi duta. Kia kwaseyudo Evans odiochieng' ma kawuono kata kamano pod ing'isa ni pok waloso weche mag tudruok e yo makare kod Evans. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kae ni medo taxes pinje molony timo after deep consultations with stakeholders and economic experts plus citizens at large. Koro gima hinyowa en ni joma obede positions to ruako nyiego fitina kod useless insecurities e tich. Ok gi ikore winjo different opinions nikech pachgi nyiso gi mana ni ng'ato ma ogolo paro maber dwa outsmart gi on their strange interests. Nyaka sani koro wacho ni jatend piny William Ruto nyaka consult jopiny kendo o consider plight of investors. Mago ote ba joneno magwa chwalonwa kokale Facebook kacha kachiel kod namba wa mar 3-6-0. Nyakora Ramogi chwalo ote mathoth ahinya mak mana ne ok wanyal somo gi duto.
okinyi makawuono. Thuolo marwa eminyisa norumo, wagoyo mos ahinya walalo CPA Evans Ogutu kalore ni gik molos kod lwet dhano jabedo kod ng'ikruok moko ok wanyal geng'o. Kata kamano mbaka makamae pod wanyalo biro goyo chieng' machielo mar mondo mi wane ane ni topo nono en yore mage minyalo kel godo resruok ne jopiny mar mondo mi kato bedo ni japiny ijugo usuru to japiny ok oyudo hinyruok moro amora. Wanyalo wacho kanyo kod dho ngere ni onego bed a win-win situation, kama bende japiny ok oyudo hinyruok ahinya to sirikal bende oyudo pesa mare kalore ni usuru mijugo kuom jopiny ema konyo e chwalo chenro mapile ka pile mag sirikal. Kata kamano wagoyo erokamano ahinya ne CPA Evans Ogutu kuom kawo thuolo ne makende mar bedo kodwa e twaka okinyi makawuono. Nyaka Ramogi ajong'iena mar mondo mi atiek twak mar okinyi makawuono e lo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ne yo makare. Odiochieng' makawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluocha, director marwa mar odiochieng' makawuono, bado jogo picha duto jomak duol. Wagono erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyaka Ramogi Ajwang' e yo makare. Nyaka Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' makare nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.